paro ewi kaka inyalo ket chike makare matayo chenro mabiro miyo pek tuoche ma osebedo ka ojuang e pacho ka. Giyango ni maromo tuoche 21 mosejuanggo kama oting'o guonyo, dhoho, mineme, arema e kind mamoko thoro hinyo jogo modak e gwenge kod kuonde ma yuto ji ni e piny ma weche ler ok range malong'o. Omiyo gibiro kanyakla mar keyo chenro magin go kotenore kod okenge gi chike mowinjore keti mar neno ni e budget ma icholo ne sekta mar thieth omenda mar kedo kod tuoche gi bende dhi betie. Have your school-age children, you have your children who are not even... Jumuiya la Afrika duniani imeweza kuweza kutaja magonjwa kama 21 kwamba magonjwa ambayo yamesahaulika, na kwa hivyo maserikali yanafaa kuweka kipaumbele ili kuweza kuzishukisha chini. Kwa hivyo kwenye serikali ya Kenya, Ministry of Health, tumeweza kuweka mikakati ambayo ya kuangalia haya magonjwa ambayo vile tunaweza kukumbatiana nayo. It's really sad that in 2024 we have areas where schistose prevalence is over 67%. And therefore, as partners, we want to join each other, our hands with each other, so that we can eliminate these diseases. And where we can control, we can also have sustained control. Magi tuoche mosebedo kanitie to ok ng'igi gwang' maber ahinya kata ok dewgi, koro yudo ka ok oket pesa mani kare mar neno ni thieth margi otim maber. In as much as watemo kaka sirikal, wamba kwani mondo jopiny bi okaw patik mondo at least arita ler mar alwora mondo ng'iya ne choche kaka wadak.